en bende tarik nendo ma en tarik 14 mar higa mano mar 2022 dwe en dwe mar achiel. Watieko jumbe ariyo wang'e tik nyaka njo chak dwe higani. Makoro wantiere kaendi magidirom na jumbe moko 51 to higa rumo. Ang'en jomoko bo chako wacho to nik ni uyumuchi chako kwano higa rumo sani gi jumbe ariyo kende mosetieko gi. Ber ma mondo mi ibed gi geno, be optimistic. Mane gima timre e piny kaendi. Geno no ema miyo wacho ni odiochieng' makiny nobed maber maloyo ma kawuono. To mano bende ema Nyasaye dwaro mondo mi ibed gi geno to kod adier. Ni kata gima pok ineno kata ma onge bro betie. Mano jo Ibrania 11 inyalo somo wang'e 1 nyaka 6. Oboke adek mantiere kaendi in the Daily Nation, Oboke ma The Standard kod Oboke ma The Star. Nyinga en Nick Okello. Wachako Oboke ma The Standard kawuono, sama bende koro wach mantie kanyendo maduong' en ni Mudavadi Kalonzo snub Uhuru's invite. En ni koro Mudavadi kod Kalonzo ne ok nochopo manendo e bura manendo mar Azimio mane luongi kod migosi Uhuru Kenyatta ma en jatend piny owacho. Mano endo e ler mantiere. Party leaders Mudavadi, Kalonzo and Wetangula are not sure during President Uhuru and ODM leaders Raila 2-hour meeting with Azimio MPs despite being invited, reportedly impacting on the day's agenda. Mane wach mantiere kanyo endo maendi nye na puto luonge State House kata kamano endo jo oka nye okochopo. Raila kod Uhuru ema nye otelo ne burano endo manendo e State House. So mane gi masani koro dhi nyime kod Will Smith maendi en actor maduong' ahinya e piny endo e piny mangima kata piny ma US to oja US. So meka gosa nindi ko jotend oka ne okochopo bura nendo mar Uhuru nyaka Gideon Moi ne okochopo. Wach makoro ne oweka ji mang'eny paro to en ang'o matimore. Raila takes his campaign to Thika town. Ler mantie kanyo kosani ko Raila koro tero campaign gi manendo e boma ma Thika. ODM leader will meet Kiambu leaders before addressing a rally. Raila returns to a place where he ditched Ford Kenya for NDP. Igni mang'eny ahinya mago pani in the 90s. Mane pod wan e school be ng'ato kongera na bed nango to kawinjo maber kata somo maber history kaka jafuambo ang'eni kanyo endo Raila onene mach gi lum ne lweny manu much malich e dala mathika ma dhano noringo marelo opanda mane e bwo mesa. Raila boseno matek oseno mang'eny to oseno matek omiyo wacho ni kin gi ng'ama chunyi ok tho to imidwaro chieng' mo Nyasaye bromi. ODM leader Raila Odinga will tomorrow symbolically launch his presidential bid under the Azimio la Umoja movement banner at the town where he ditched his father's Ford Kenya party in 1995. Yeah. 1995 nyaka sani mago pod japuonju chungi kedi yuare kodi class moko par kana nyingi ngoni bed dhano ka wadhi nyime ni committee prisoners protest over lack of food and isolation. Koro sani ndi jo makoro tue e odang'ech ma committee no ng'anyo ni ok giyud mago kuma gin chiemo e okang' moromo nikech magi kigeno ratiro mondo bene giyudo kata ka in e odang'ech kata ka in a prisoner, rights to food mano endo ni gimo chuno ni nyaka mi gimi mano timre committee okang'eyo ni en nang'o. Mudavadi Wetangula jolted as defection rock ANC and Ford Kenya. Moses Wetangula kod Mudavadi gin jogi pod dhi adhiya ji wegi aweya wach malich ahinya. What next for Kalonzo as election draws nearer? Kalonzo to meet leaders at his Yatta farm in Machakos tomorrow. Both Raila and Ruto camps have been reaching out to Wiper leader. Yene chike koma siasa ilungo ni political realignment season makoro dhi nyime kone gi kocha. Kenya Power poko nyiso into ang'o mano timre momiyo koro nes siro mabende koro ting'o waya mar mach ma Kiambere nolowar piny riep mastima obedo ni onge. En wach mwang'e ahinya nang'o mane timre. DP Ruto tells Raila to prove track record. Ma wach mosani ko Ruto nyiso Raila mamon Raila koro gola ento nang'o mosetimo ne jo Kenya. Aworo. Sama koro wadhi nyime kaendi ontie kaendi pajosomo kod jondiko. Sama bende aneno ka koro kaendi Magoha wacho ne jonyuol worry not over junior secondary. Magoha assures parents learners. Magoha wacho ni kik mondo ubed gi kihondko achiedh nadi gi mondo kik mondo omiyo maku wach mar junior secondary aloso koro beduro gi kwe. Ka wadhi nyime
kanyo endo onge kandi families receive 5 billion to pay for airport project magi gin weche go mag counties and Oboke kandi malang ma ni moting'o weche go mag dosruok weche mag celebs weche mang'eny ahinya masani koro ni kandi inyalo ng'iyo mondo ing'e to koro gin ang'o giri masani ndi koro opangi mantiere kandi mago te ni kanyo. More elections to renew rivalry as Raila Ruto seek votes in South Rift. Mago weche go mag counties na pod nitiere kanyo janeno mar LTN. Anyisi ni kawuono en odiechieng' mokalo mondo miaka uthuolo ni mang'eny ahinya nikech en Friday. It's an easy day. Kang'iyo kaendi en ni referring blunder security concerns ma AFCON action magik manyosa wacho nyoro ka referee bokra timo gik moko winjore pod aparo ni nyako bende ni oparo malich ahinya. Hungry indomitable lions maul Ethiopia maendi sani koro en ni Cameroon nogo tim nendo mar Ethiopia odiechieng' manendo manyoro. Azimio Uhuru Raila rally MPs mapod yamna wach mar Azimio chande pod Uhuru kod Raila pod ne omedo siro ni mondo mi jotelo kata jo od bura mondo kadh chike go eko ma owinjore kaka dwarore. As Ruto allies pour cold water on president's move. Kata kamano endo jogo kuma bende koro siro migosi William Ruto ne wacho ni gik mar Uhuru timo e State House eko gin gik makare. Akang'eyo ni siasa ni samori go enadi jo masiro Ruto bo sebedo kadhi Karen to Karen be en State House kech mano en official residence mar the DP to kanye mitime siasa mag UDA Uhuru koluongo mare koni koro ni mano kendo koro ok ber Waswahili wacho ni mkuki kwa nguruwe ni mtamu kwako wewe uchungu. Mago weche mantiere kanyo endo ka wadhi nyime ni koro Nelson Havi ma en jatelo maduol mar Okinde pacho kaendi LSK sani koro nothich oko gi thuon kod jogi kuma gin jokanyo mag LSK so mane wacho no endo ito Oboke endo mar aboro. Ka wadhi nyime Mudavadi oloso kaendi kawacho ni bet ni ji wuok no en gima kawaida en gima chala gi moko ka timre ga pile ka pile. Uhuru set to play active role in Azimio politics. Eni kosa ni koro Uhuru Kenyatta ramo ni koro en nyako bedi weche giko mag Azimio achiel kachiel kata bed ni koro sani endi en ng'ani ndo ma jatend piny owacho moko ne ni koro kawo konchiel kata ni ndo nyako konchiel. Ka adhi nyime kaendi en ni pajo somo gi jondiko nitiere ka aneno kaka koro odhi. Joma dwaro tije magik mag World Bank bende oland kaendi malich ahinya inyalo kawo maendi thuolo mar mondo mi ing'in to gin tije magi masani koro World Bank olando kanyo endo sama bende nitie Oboke malang kanyo ai mag counties be koro aneno ka nitiere. E gwenge mag Lamu koro kwang'e ni bobet nadi nikech koro jomogo eko ma bende timo weche mag transport kata wuoth mago eko nigi achiedh nadi nikech gikia ni koro yubo tamgi mondo mi kik giring gotieno. Natembea to fly DAP Kenya flag in governor race ma wacho mantiere ni kosa ni koro natembea bro dhi kod man Democratic Action Party mar mondo mi ochung kaka governor mano George Natembea ne wach mantiere kanyo endo. Ang'iyo kaendi weche gi mag African Cup of Nations sani koro Cameroon osedonjo apani koro nyaka beni koro osedonjo nikech odong' gi tugo achiel kende makapo ni oloyo mamaendi en tugo mare mobutugo kod tim endo ma Cape Verde koloyo mano endo to koro ong'e maber ni koro odonjo be wacho ni osedonjo nikech solo tuke ariyo straight mano endo wacho maber ahinya ka tuke mamoko bende wabro mi kawuono sama bende koro Senegal bro rakre kod bende Jogana wach mapek ahinya kanyo endo en tugo ma ji te rito sana ka koro Max Gradel nolone tim endo mar Ivory Coast sama bende koro nye girakre kanyo endo achiel kachiel mano en wach maber ma nitiere e Oboke gi eki weche tuke mang'no kelni bende thothgi e weche manyien. Oboke ma The Star, any Moi family embroiled in 300 billion battle. Former president's grandson claims in court papers he has been locked out. Mani wachmantire kanyendo ni koro mwandu mar Moi 300 billion. Binge gima 300 billion nyalo timo. Kasa ni koro wacho ni koro GDP ma Kenya kata pesa te mwago ne budget ma Kenya en gimoro pesa moyudo cash money en gimoro 1.8 trillion. Ng'ato nigi more than 300 billion en ng'ato achiel. Manyiso ni already a quarter mar budget mar Kenya nitiere lote
onge wache magi wacho nitie koro ndi nyakwar Moi mayuak ma wuod Jonathan Moi ywak ni sani endi gik kwara idwa kaw to moko idwa usi to an bende an remb Moi dak umiya mara an akirikiki mar pesa miya uru gimoro matin yakoma kik mondo weya nono mane kaka nyakwaro ywak. Eviction notice grandson cries over 240,000 rent arrears me wacho mantiere nyakwar Moi be nigi rent arrears kibile rento tami chulo ok in kendi nyakwar Moi bende rento tamo chulo kuma entiere koro gigi koka piny mangima en achiedh nade ywak gi mudo lakone gi koni nyaka joma nigo ywak even the rich cry the rich also cry mana wacho mana book mo ni somo kene sasa mbuno the rich also cry en book mamita nyalo somo ngeni to koro en ang'o manitiere kanyo endo. Former President Nonro teach Arap Moi's grandson says is broke and faces eviction of 240,000 rent arrears for 5 months. Collins Kibeto teach Arap Moi, one of Moi's grandsons of the late Jonathan Moi, has moved to court for a share of Moi's multi-billion shilling estate, which he estimates to be over 300 billion. He says his father's estate is well over 70 billion. Jonathan Moi, may he rest in peace, and won by no and kaka 70 billion. Because when you pay kaka 70 billion, I know what's my liche. Penyo mwadakeni, nyasaye and mari wa mori wujite. How Ruto is putting pressure on Raila in State House race. Nyalosomo DP is making another grand return to Nairobi days after invading city in latest offensive. Saniko rengeni Raila Ruto jodhima kangano nyono kato ngano nyono koni. Kangano nyono kato ngano nyono koni. IEBC to replace biometric voter listing kit at every university, to place rather than to place but to place mane wacho mantiere kidwa ndikri chakre kapar gabirio manokore ngimo chakre achiel kachiel eno ka indika oka closer to picking flag bearer amid division and retreat to Nakuru mane wacho mantiere. The joint team which comprises legal experts, politicians and governance experts mane wacho mantiere wacho mantiere mantika indi mapanda media boito Oboke mara birio who says Omicron wave nearly over in Africa as cases drop. Oh, thank God. Thank God. This is good news. World Health Organization wacheni koro komsani endi weche mag Omicron e Africa ka endi chal gima koro rumo. Dongo pa komuna ruoth. Mano en gima ber. Omiyo wadhi mana mbele ki mondo mi wakaw waketi nyosruok. Watoto kanda mana kama tekno endo wadhi nyime. Ka ang'iyo weche moko mantiere ka endi tangamedi insanisa orumo to mondo mi ang'ene kata aluome moro ka weche mag siasa ni ka endi somane Oboke ni ing'endo ni koro weche mag mantie ka endi na kaka nte Isaac Ruto gi William Ruto e gwenge go mag home madhi nyime. Kind retired cop feeds and helps Teso orphans get an education. Mane wacho mantiere kanyo endo mago inyalo somo achiel kachiel. Ong'ene ang'o mantiere weche mag tuke kaendi. Tuchel concerned with the Blues game. Ene kosa ni jata kweth mar Chelsea Tuchel ok omora ahinya gi tugo mana Chelsea tugo kata kamano endo sani koro gidhi e final mar Carabao urito Liverpool kata Arsenal. Mano e wach mantiere. Newcastle bring on board New Zealand AS Wood from relegation Burnley. Mane wacho mantiere sama koro Cristiano Ronaldo wacho ni ber mondo Manchester United otieke top 3. Mane wacho mantiere apani waprowe kamano nikech en kindego eko ma en Friday mad ibedo kod odirano endo mani kare ka wachako romo kendo chieng' wuok tich onadwoko Nyasaye erokamano.